go kanyo to koro ateri nyaka e pinyno mar Saudi Arabia kama koro oyudo nyadendi no manyo kanyo mawuok e pinyno mar Saudi Arabia. Oyudo twech kanyo mar higni 34 nikech Twitter. Mano japinyno mar Saudi Arabia masani somo e mbalariany no mar Leeds mantiere pinyno mar Ingereza, timo PhD mare ka wacho no sebedo kata kotiyo e mbui mare mar Twitter chiwo wacho ni en jal makedo ne ratich oganda ta ahinya pinyno mar Saudi Arabia kuom thuolo malach ka entiere kod jogo maluwe mbui kata mara Twitter mare maromo 2,700 mano kaluwore gi weche kumayudo kanyo kawuok kuom od fwambo no mar AFP mabende kanyo gima wayudo kanyo ni weche mathoth matude kanyo en kedo ne ratiro mag oganda kotiyo kod mbui no mar Twitter. Twech ma kamano yudo kaluwore kod doho mano ma pinyno ma Saudi Arabia kiwacho ni mondo mi owinj ng'ur moro amora ka entiere go kanyo. Japiny Saudi Arabia no iluongo kanyo ni Salma al-Shehab mabende jahigni 34. Owacho ni ojahigni 34 kendo ka yudo ni gik mosebedo kanyo kaluwe mago kotenore kod wechego makendo ratich oganda mantiere pinyno ma Saudi Arabia. Mano biro mana thuolo machuok bang'e kane jatend piny Amerika mano Joe Biden bende ne olimo pinyno kama ne gibedo kata giromo. En gi ndalo maromo 30 mondo mi owuogi kendo dhi ochwal ng'ur mare mano e dono maduong' mogik mabende ibo winji gi jogo mayojoga kingi ma pinyno ma Saudi Arabia mane kaka ibiro yudo thuolo bende madhi nyime. Kata kamano mbalariany no mar Leeds mantiere pinyno mar Ingereza bende osegolo ote mage ka gikwayo ne hawi maber. Entiere kod nyithindo 2 kachiel kod jaode kanyaka sani gintiere kod awacho ni kuyo yo makende nikech ok obi yudo thuolo mar wuok e pinyno mar Saudi Arabia mano kochako are ne ng'adne twech makamano mar higni 34 mano kentiere pinyno mar Saudi Arabia kendo gik mamoko mantiere kar kanyo motendore kod ngima mare osebedo kata kotwak gi jofwambo mopogore opogore to are dwe mar 1 mano higa mokalo mar 2021 mane odiochieng' mano lose mogik kanyo kentiere mbui no mar Twitter ma igeno ni mano odiochieng' mane ochak tweye kod jogo mantiere pinyno mar Saudi Arabia. Magi weche mantiere kanyo kod moge jwang' kamago e moko kuom weche mano waiko ni chenro ni machal mar fwambo waringo kendo donjo twak